kachiel kawuok kanyo e county ma Kilifi, mane boma no Malindi, mane do makanyo ka iwinjo ni embe odonjne kacha kod ketho itudo Mackenzie kod thoe mag oganda mago mane luwe kendo mane luwo puonj mare aja dolo makoch mano Paul Mackenzie nitire dono ma Malindi neno kanyo komno mara jayal bura kata jaji nitire kar kanyo makoro bende kango chopo kinde mora mora wadhi kacha mondo awinji achiel kachiel thoe ma kamago nyakora moge jwango osekelo penjo mathoth ahinya ka oganda bende koro dwaro duoko mathoth ka wuok kuom bede matimo nonro ma opogore waluwe kendo ka mantiere kanya achiel kachiel wadogo mondo awinj bende pach jo mantiere gode e studio ka okinyi makawuono kotenore kod wach mara Mackenzie ni wakawiyo masani ka waduogo twak podhi nyime sa osekalo kacha dakika achiel tok saa 4 mar okinyi ka waduogo twak dhi nyime kete mana Ramogi TV. Kiudo gimore belni to mano kariano gikomba gokinyi safaro se yawa wala mino chienga tandora mojonya Thumbe mowa kelonu otenore ndhadhu magi kae kama chokruok nitie orchestra super kiaki Kidola Kabari wabiro chakre Orutu nyaka Wangla nyaka Benga budho mara Tiporiti Michael Onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Riuri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar kawadhialo World Asthma Day. Dr. Frederick Otieno mar Equity Afya Mirema biro bedo kodwa ka omiyowa puonj makare wi tuo asma. Penj laktar saa 12 odhiambo kik bai. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo. Riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare ewi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Jiboost na milioni moja kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni moja. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Nyakora moge jongo seduogo erokamano kuom bedo kodwa jogo maneno achiel kachiel kokalo mbui mag Facebook, mbui mar YouTube, jogo maneno kania ot, jogo matiyo gi mbui mar Citizen Digital, wagonu erokamano ahinya. Iting'o ng'we yamo mari wuok idhi ot ipenjo dhi neno wakanye. Ne achiel kachiel mbui mar Citizen Digital, ne achiel kachiel bende e Facebook maro mar Ramogi TV. Sani wakoni mana sigana bende mano wacho kanyo kapok odhi e yueyo, mano Mackenzie, mano Paul Mackenzie, mabende koro nie e doho. Ma en jadolo ma itudo kod thoe mag oganda mabedo osebedo kacha kaluwe ka gintiere e wechego mag alam. Ringregi osebedo kiyudo kacha e puodho kata e bunguno mano mar Shakahola. Nyaka sani ringre maromo 110 moseyudi kendo mogole bunguno. Waneno kanyo koro achiel kachiel ka wanyaneno kanyo Paul Mackenzie entiere kar kanyo ka entiere e dono ka entiere Malindi. Kanyo donjne kod ketho wacho ni koro kidhi somne odhi bede yo machalo nade. Mano pichi mabiro ka achiel kachiel ka itude kod thoe mag oganda machalo kamano.
ka koro nyaka sani nonro dhi nyime. Odiochieng' manyoro ne wawinjo kacha jatend migao mochung' ne weche mag arita ni nonro osechako jokwach kich ni kacha. Jabero e lo piny owacho mano Johansen Oduor daktari bende ne ochopo kanyo mondo miyo otimane bero ne jok mani kanyo. Report ma wiye ma bende nochudo chieng' manyoro yo kan tie nyithindo ariyo mano yud kata ni gino mano kelo to margi ne nok mar muya mapo nono ne gin jogo mane ideyo ka gintiere kar kacha. Moko bende nitiere ne nigi nok mar mauta kata modhi mag del mantiere kanyo miluongo ni fats. Gigo mantiere kanyo manyalo bedo ni po nono kelo to margi ni en adieri jogi ne otweyo maonge chiemo kata pi mane gimodho nyaka giko mar thogi. Wacho ni gino mano chopo kanyo ni en mana mondo mi gichopi gidonje polo piach koso gidhi gine jawar. Wacho ni dirom gi jawar face to face. Mane gino mane ntiere kar kanyo ka wacho mana achiel kachiel ka ntiere kar kacha. Ngina an gi wele studio kano dok ni walose weche mag ng'anyo mag Azimio. Mana paro mapiyo Mesha Kodede kotenore kod wach mar Mackenzie makoro nie do okinyi ma kawuono. Kae to bende ang' imiyo ane pach kotenore kod gino ma ibise bedo ka iluwo ma iseneno ma osemori kata moko osemori kaluwore gi nonro mosechak tim gi moko bende ma otenore kod weche gi. Erokamano Cleophas. Wach mar oganda jo Kenya manyo igole buche mathany ei forest ma Shakahola en wach manyo obwogo jo Kenya. But gik moko ariyo nitie mowuok e wach ni monengo bed ni according to me ing'iyo matut. Kenya nigi jok ma imiyo budget maduong' miluongo ni intelligence. Jogi timo ang'o kachutho? Nikech intelligence ok onego bed ni en bad sirikal marango kaka opposition kata jogo mapingo sirikal tiyo. Nikech mae gimwayudo ni gine magisiko mana ni giluwo jotelo mapingo sirikal emidwa ng'e ni timo ang'o, ginindo kanye, gin gi ng'a, giwuoyo gi ng'a, gigo mbaka gi ng'a, giwacho ang'o, gipanga ang'o. Ma kende ok e tich monego bed ni intelligence tiyo. Intelligence ma Kenya ofail 100%. Emomiyo nek makama otimore kuom kinde malach ka ok ofweny ma jopiny emobiro fwenyo kendgi nikech intelligence be ok ofwenyo gini. Gini obiro fweny kende. Koro nitie mana weche ariyo. Either intelligence ofail 100% to ko kamano to ne ging'eyo to ne gipando gini kare ne en gir sirikal e yo moro ma ok wanyal wacho seche gi ni en yo mane. Gimomiyo dang' awach kamano en ni kodipo ni nitiere weche mane nyalo timore e area no moluwore gi siasa dino yudgi immediately. To ang'o momiyo ka gik moko timore ma ok oluwore gi siasa to ne ok nyal yudi nyaka sama jopiny koro nogo poro kendgi ni gimoro timore kama rach ma wad nyalo dwaro ng'eyo. Mano namba achiel. Namba ariyo, wan gi Mackenzie mastoche nosebet kata e mbui kendo nosebet kata e ute fwambo. E kinde machien machalo 2019 ne gisebedo gi issues kata gi Mheshimiwa Aisha Jumwa gini mwaneno kotergi e court. Ang'o mane tamo sirikal fwato wach Mackenzie gini magika. Mae gima nyalo wacho. Sama ng'ani ne wuok Malindi kodhi e puodho kata e forest kama koro entie ma igole ringre jogi kuond moike ni. Olwach ibro yie koda ni kanisa nyaka nene biro kama ji nitie. To ma kanisa mane wuok kama ji nitie kadhi e forest. How comes ni gini ne ok nyal miyo ng'ato kata chiji ni ang'o mamiyo sani ka an gi kanisa dang' ere kaka dang' agol kanisa kama ji nitie tatere i forest kama ji onge kar kende ta expect ni kanisa no ng'a gi ng'a mabiro leme. Gino nengo bed ni chijo ng'ata ng'ata man machiegni kata jotelo man kanyo ni kanisa madhi mana i forest kuma ji ok nikech Shakahola i forest kumwaneno pichni cha jomong'eyo kuno mosewuotho ng'e ni onge ji modak kuno. Kanyo nitie ji adar kabisa en forest man kar kende. Ere kaka dang' igol kanisa kama ji nitie kitere i forest kuno gino nyaka chichi makan chief mar gweng'no. Nyaka none matin ni tang'o momiyo ng'ani tero kanisa e bungu kama ji onge ng'agi ni modwa lemo go kuno. Ere gi modwa dhi timo kamano. Kaeto mogik sani koro wan gi sirikal manyo osiepe jogi. Sirikal manyo wuotho gi jogi. Koro Mackenzie godero gi ni jok manyo lemo nikech sirikal ni mokwongo nyiswa ni en omiwago gi Nyasaye. En olora koa malo.
Koro jok manyomiyo sirikal e jok ma koro wacho ni onego ji ma ng'at achiel e igi ma en ker to koro wacho ni ng'at cha en terrorist. Koro gima dhiera ni ere kaka dang' Mackenzie gi Odero gi ni lokre terrorist to magi jok manyo ogolonwa sirikal e polo ma ine mitelo ne ka gibiro. Magi jok manyo waneno ka lemo Karen pile pile e deputy president's home e diere go tema ichungo kiwacho ni sirikandni to Nyasaye momiyo jo Kenya. Koro ma bago wak Nyasaye ma koro nego joka e forest kacha koso ma to dang' wawach nango mogik ok dang' iwachnwa ni gicha maka nikech samwa wuoye ni Oluoch wakia niya gini en indoctrination momiyo jogi otweyo motho koso ng'ato nikech story mang'eny wuok ni jomoko bende chal ni nyalo bedo ni nego ohala mag gik moko manie dhano minyalo tigo. Jomoko bende wacho ni gini no nyalo bedo abeda human sacrifices juogi moko. Koro e seche mwawuoye ni kipenja gima seneno maber kata marach kuom nonro ni pok wang'eyo exactly ni ang'o manet